nobire chenro nero mar komtelo piny Luo nowacho ni Haron chakidogi manyogo kendo mondo mikele chenro mari mar kuku mar wache omi wantiere kar kairi live kawuok office mar deputy governor ma Kisumu county deputy governor mar ariyo e telo mar devolution Daktari Matthew Owili. Weche thoth mokalo manyako goe mbaka siasa gi mag lineups e gwenge ma Kaluo Kisumu county dwaro mar mondo mikoko kik bedi gwenge ma Kaluo mano chiw kod main piny nyadende Aida Odinga molo chutho gwenge ma Kaluo kar ponono ni telo nyalo bire gwenge ma Kaluo ben telo mantiere koda kagi sirni gi koma kot kusen ot minyalo muk sasa magi kod moko mathoth. Nyinga en Haron Otieno e chenro mar achiel kende mar kuku mar wach kama penjo telo penjo motamo jomoko penjo nikech wan geno maro maduong' en golo Kenya ka wasuda mbele Lolwe TV gini en marwa live. Bwana deputy governor idenade I'm Kare, Mr. In. Until Mabe, Kisumu watching looking good, because looking sharp. You are looking sharp. Kisumu dhi maber. Ang'eyo ni nitie achiel na kane gi kone gi kocha. To mano e kit ngima. Samoro nitie ng'ama ochiewo ka tuo, nitie joma wito jogegi. To generally anyalo wacho ni Kisumu dhi maber. Yeah. Adane mondo biwa duogi weche ma Kisumu county mbele kacha chande. No tieko weche gi mag ndikro kaka jogo mbulu mane thuolo madwe achiel mane timo chande. Mass registration chande. Ageno ni continuous to pod bro mbele. Kigo touch e Kisumu county. Be udhi maber badi bi gavana? Okwadhi maber kaka ne waparo kata kaka ne wageno. Apani watimo registration kata ndikruok mar ombulu manyien manyalo mana tamalo 40 manyiso ni atamalo 60 mag joma chopa nyalo ndikore ok ondikore. Omiyo wan kod geno ni kapo nono ochore to watima tek kendo kaka oganda mondo wandik joma ng'eny mondo wachop kata 100% kata mondo mi wakal target machana watimade machana waparo. To kata ka kamano to gisani ing'eyo ni thuolo mar ndikruok to ponitie en mani koro mar mass voter registration machana itimo gi IBC ma koro timade onge. Omiyo pod en kwayo ne jotelo moloyo ni mondo wane ni jowa mapok nyokawo kura. Okay, waneno ka watero mondo okaw kura e offices mag IBC kata duol nogo mochung' ne yiero e piny mar Kenya. Bwana deputy governor, Kisumu county bedo namba 16 nationally e counties 47 Woodluo chung dhi manyo kom dieri mar ker. Sia county oywa boto e counties ge kuma Kaluo. Be ineno ka gino nyiso oro ote moro marach ne jogi kuma Kio kod Kisumu kata Nyanza? Well, okapani enote marach. Goma maro watu ne ber ka dala gi jakom ma ing'eyo ni ma bende entry point midhi godo piny onagi moloyo to Kisumu ka ber ka wan wandikore malich ahinya. To kosebedo kamano waneno to adwa ni mondo wang'i gima timore ka ok gi wang' mar Kisumu kata piny onagi kende to gi piny mangima. Ing'eyo ni shortfall kata koso chopo target ok otimore e Kisumu kende. Ang'eyo ni wabedo namba 16 agomba ni obed namba 1. Ting'eyo ni jakom ok en koro gisani ok en wuodo nagi kende. Aparo ni ing'eyo ni nitie bende kuonde moko mohere malich ahinya. Ang'eyo ni wahere ndi lakini nitie kuonde moko bende ohere kabisa. Omiyo ndikruok matimore kamoro amora ka joma obedo namba 1 go samoro ok nikech gimoro nono but nikech odhi chung kata nikech gin kod geno mar telo mare. Omiyo ang'eyo ni wabedo namba 16 to kuma ji obedo namba 1 kata 2 kata 3 bende nitie joge matimata. Ng'ato bro wacho gi Kizungu ni charity begins at home. Gidombogo mano manyiso dwa neno ka Nyanza to beto dwa tele nikech wuodi mbele mbele mana kaka Rift Valley kar kaidi wuodi bende manyo komuni ne gidwa telo mbele but ang'o ma ineno ni seche moko nomiyo gwenge ma Kaluo ok odhi kare ahinya kuma dubedi namba 1 bila nywacho chal ka gima jowahero gik mitimo samogik kata gima gidongare giluongo ni last minute kanyi ng'iyo kuonde manyikawe kura kanyo chopo kama koro sarumo to ji odhi koro ji chalo ni ng'enye moloyo e ndalo manyo en kacha mbele. Okay, adwa wacho ni an kod geno ni gima timore sani kata gine kata majo masonikore sani wanyalo medo malach ahinya wanyalo mede kena ng'eno dhi medore nikech nyo wambedo kawa gi buok matin kaka jotelo ne waparo ni wadhi bedo gi kura mang'eny molo manyo wan godo kendo koro gino miyo gimiluongo ni a wake up call so to speak ochiewowa
ni kendo koro kwa yudo thuolo machalo kod mano to kata thuolo no kende kata thuolo ma wacho ni nitie e duol mar IEBC cha wanyalo tiyo godo mondo be watim ang'o mondo wamed namba to nitie gimoro mipenja kanyo ni charity begins at home ni chakore dala ing'eyo ni king'iyo siasa mar jakom to kadala to en Kisumu in terms of siasa mare ing'eyo ni onge kom osemanyo piny Luo en kom osemanyo mar piny maduong' to ndalo mano manyo kom kata mar mbunge no manye e dala mar Nairobi kama bende is cosmopolitan okay omiyo bende ok wanyal one ahinya ong'e nonyuole koni to king'iyo siasa mare en siasa mar piny chake nyaka sani ji mang'eny maka dino bede position man tiego dinoringo duogo dala chon iseneno bende ranyisi jomochako siasa gi kapango to sani koro gin wetima ng'o giduogo dala en pok otimo kamano omiyo en wuod piny wadano wene jopiny emodhi tiyo negi bende ka koro yiere e higa mar 2022 mana dwa bire ma chuo kende mondo mwawacho weche gi kobini moluoro mudwala modiya kachel koda gi chung mare kod gimero ma utimo but deputy governor nitiere penjo Nairobi nitiere sani makoro dikruok mar gombol pod dhi mbele iluongo ni continuous voter registration bende nitiere gimoro ma oseketo kaka jotelo ma Kaluo nikech piny luo ng'iyo jaduong' ma uneno ni wang'ne ka thuolo gi kata michungo wachiniri to kwan dhi lokore bende ma Kaluo koso weye no wayudo ni kwan wawe kendo anyalo wacho ni en mbaka mwagoyo malach ahinya kata mana nyoro gi an nywan kod bura okay gi jotelo mopogore opogore kwang'iyo tang' madwa tim mondo mi namba mwawacho no timang'owa omedre ing'eyo ni kawan kod kura te kwamiyo jowa thuolo mar yiero jotelo manwa magidwaro okay omiyo gimiluongo ni sensitization apan sani wasetimo moromo okay onge ng'ama ok ong'eyo sani e pinyo mar Kenya kani jitima ng'ama jikawo kura gimodong' en ni to jogi ni kanye koro nyaka obed gi data maber mang'isowa ni ji adi mani kod kipande mapok okawo kura to ji adi mani kod mosechopo higa mar 18 mapok okawo ID to be wan gi resources mwanyalo konyogo jowa monego bed ni timo kamano maonge godo omiyo koro sani waparo kata wang'iyo kata wasolo okay resources mwanyalo konyo godo jowa ma ok nyal mondo mi ochope kuonde mag timo ng'o mag ndhikorego okay nikech mano is very very important wan gi jowa ma samoro gin kod gombo ni gindikre gionge means moloyo koro sani ma ji ndikore e offices mag duol mag IEBC yeah to kata mana manche kit dhi round cha samoro onge kit ok samoro ok nyabiro machiegni kodi ahinya kaluwore gi duong' mar ang'o mar piny samoro kit nitie en 3 kilometers away okay to ng'ato to nigi thuolo ogombo mondo odhi otim ang'o ondikre to onge kaka onyalo chopo kacha koro kanyo ma jotelo okay donje mondo mi otimre kamano ta jowo osewinjore kendo wan kod geno ni gidhi timo kamano mondo mi namba no medre seche ma ilose jowo osewinjore walose jomaji nikech wacho ni jotelo pogore sana gwenge ma Kaluo pogore ahinya jotelo pogore paro kaluwore gi kombe magimanyo tang'eyo ni nitie par ma wan godo achiel ni wang'ni wadwani mondo kaber ahinya to wago kura kar rombwa mondo mi wuodwa mwageno gi lala His Excellency Raila Amolo Odinga timang'o obed president koro ang'eyo ni ji te manyo kuchgi ng'eny ji manyo kuchgi ng'ato dwa chung governor ng'ato dwa chung senator ng'ato dwa chung member of parliament ng'ato dwa chung member of the county assembly wan gi women rep gima chalo kamago to maduong' ahinya ni sama gimanyo kuchgi no to nyaka beni manyo kura be mar ang'o mar jakom omiyo apani kanyo to wan achiel en gombo mar waduto mondo mayud kurago kar rombgi ne jakom to gi joma timo ang'o joma dichu en dwaro mar waduto mar mondo mi wamany kura ne mulu Raila Amolo Odinga mochung Luo e bed ng'achinero mar bedo ker mar abich e piny mar Kenya kaeri deputy governor ma Kisumu County Matthews Owili mano e paro baro nyisa ni Haron ok en opogore paro gima timore en ni ng'ato ka ng'ato nyalo goyo kore lakini gima duong' wamanyo winyo maduong' chande seche ma ibayo kidi kimanyo maduong' chande ibayo kidi mondo mi many macha inegi astro nyithinde bro koso kuma gidhi koso ng'ato bayo kidi mondo get matin moro to ng'ato bende bayo kidi mondo mi meny maduong' ang'o timre piny Luo live chenro mari mar Kuku Mar Wach DG inachiel kuom jok ma iseyo ni nitiere koda kani siasa miluongo ni political lineups e Kisumu en gima bende timore Siaya County en gima timore Migori County bottom line intiere political lineups kosionge bottom line en ni anaonge gimiluongo ni political lineup okay tanyalo wacho ni ing'eyo ni sama ji ni ng'wech
mar laro kom mora mora to ng'ato nyalo bedo gi miluongo ni preference, okay, kata inyalo bedo ni dwaro ng'ato mondo mi kama chunyi nitie. Ng'ana mi ranyisi ing'eyo ni chama mwahero kata party mwahero miluongo ni ODM, okay, wan gi jachung kata wan gi jochung madhi laro kom mar ker, okay, e piny mar Kenya, okay, wan kod ji ang'wen, wan gi jatendwa kata the party leader miluongo Excellency Raila Amolo Odinga ma waparo kendo wagombo ni tarik 9 onyalo lando ni odhi laro kom mar piny Kenya. Wan gi our deputy party leaders gin ariyo, wan gi governor Oparanya mosewacho ni dwaro komno, wan gi governor Joe mosewacho ni dwaro komno, to wan bende gi achiel kuom ma e party miluongo ni Jimmy Wanjigi ma wacho ni dwaro komno. Apa ni onge kosa mondo ana wuon for example awach ni adwani mondo jakom Raila Amolo Odinga ema oyud ang'o, ema oyud otikono. Kibire e county wan gi ji mang'eny mochung' madwaro kom mar governor, to ana wuon taparo ni agombo mondo governor Professor Peter Nyang' Nyong'o timang'owa oyud komno. Mano ok onyiso ni an kod line up. Ng'at ma kata body kata dual manyaka bed impartial en dual miluongo ni National Election Board mar chama motelne gi Dr. Catherine Muma. Dual no ema biro yalo ji ma kum jamwen ka ni en ng'ano madhi timo ang'owa ging'eyo ni gidhi tiyo gi system mane kaluwore gi chik mar ang'owa mar chama odhi bedo delegates, odhi bedo consensus, odhi bedo universal suffrage. Gima gibiro gi sani gitiyo godo no, chama dhi yudo ang'owa, dhi yudo ng'ama dhi chung' ne party gotiko margi. Omiyo gima nitie ok en line up, gima nitie bedo ang'owa, bedo preference. To preference ng'ato nyalo bedo. Yes, bwana DG, gima penjo wacho ni nikech achiel kuom gik wacho ni omiyo kuro kubedo mbele wingi ma Kaluo en siasa mar political life. Kuom ranyisi ichung' isiro ng'at moro machielo, an bende achung' asiro ng'at moro machielo kata ng'at misiro nero. To sama bire ground kar kaeri kawacho mara adhi kuma dhano ok dwari kata koro adhi kuma dhano dwari kawacho mopogore kod gima ichung'ne, to in bende biro kuma dhano ok dwarae kuma dhano dwarae kiwacho mopogore. Donge jok mohera dhi bedo kod voter apathy, joko bendo heri dhi bedo kod akagi voter apathy. En gimero monego bed ng'e ani en sa monego bed ni usegolo pachu e lela ni ata chung' kod akagi Peter Nyang' Nyong'o, ana chung' kod akagi person X, ana chung' kod person Y, ipano kumonda ahinya. Ing'eyo ni okomondo kipenja nikech an mana ng'at achiel e party mar ODM ka chieng' midhi go kura kama kura achiel an delegate kaka koro sani ka dhi go kura ne presidential candidate abro go kura achiel ne jakom, to ka dhi go kura mar governor ka dhi mana go kura achiel ne governor Peter Nyang' Nyong'o nikech ing'eyo ni an deputy mare. Iwinja kapani mano ok nyal miyo voter apathy timang'o bed nikech wan gi other candidates bende mabe nigi joma support gi. Iwinjo gima wacho en mana ni ing'eyo ni Kisumo to pok otimore, to ne nitie story mane wawinjo bende nondike malich ahinya mobedo reported in the press ni dala Masiany nitie gimiluongo nang'o line up, to party nosewuok mowacho ni onge line up. Kata mana Kisumo ka jiwacho ni nitie line up, party osechiwo position through the National Election Board. Gima wacho ni anapango kaka ng'a, an deputy governor, achung' kod governor dhi laro gi jochung' mamoko e party mondo mi oyud ang'owa, oyud thuolo mar represent the party ang'owa e county ma Kisumu. Omiyo it does not matter gima ng'ato wacho. Gima ka ng'ato wacho nyalo buogi en ka party owacho, to moloyo the National Election Board mar chama. Azimio la umoja ni gima sanire mulura la mulu dingo keto mbele henya. Bende kod azimio la umoja kaka jotelo makali building bridges wegi mang'at mochung' manya komne ma deputy governor mi bendi beto nyiri nyalo kono wanyalo romo ka pomadi chama gombaka mondo mwakeli mulura la mulu dinga koso bendi pogru wegi. Chenro Kuku Mar Wach deputy governor ma Kisumu County nonyisa ni Haron Oken Matthews and Matthew Owili live e Kuku Mar Wach.
Tielo mar ariyo kendo chenro mari mar Kuku Mar Wach wantiere office Nairobi Deputy Governor ma Kisumu County Daktari Matthew Owili wacho ni Haron anoseng'ere mtoka mantiere mtoka magombo ringe kachiel kod mtoka magombo mondo mitinga nyaka chieng. Okelo penjo mathoth mokalo piny Luo bende gin joge komoriwre adita chiel koso tong chalo ma oke tiwuondruok ni gik mora mora ntiere kare. Nyinga en Haron Otieno chenro mari mar Kuku Mar Wach live Daktari Matthew Owili. Mwana DJ haweyo kamana penji to kaka yawuoyo kod nyilu udwaro mopogore opogore to ang'e bende wuodwa achiel mabende chung'e manyo nyako biuwinjoru un kod azimio umoja yuwe kaka jotelo. Ing'eyo ni wach mar kanyakla mar oganda nochakore e dala mar Nakuru e holo mar Okak. Bang' mano jakom nobiro gi tim maduong' ahinya e dala mar Sikri, Homa Bay County. Kanyo ma joluo norome gi jowatende kod jokisi Nyanza province machoncha. Mane owacho wach kanyakla mar oganda. Ing'eni kanyakla mar oganda ni en gima riwo Kenya te. Okay, ibed ni in jakabila mane, ibed ni in gi din mane, ibed ni odano mondo jobete mang'o obedi ang'o achiel bang' Raila Amolo Odinga nikech ing'eyo ni en ema koro en kaka glue. Okay, ma en idea mare, okay, kod team mare mondo wariwe kaka oganda mar ang'o mar Kenya. Bang' kane wa Sikri ne wawinjore ni kaka county ang'o ma de watim mondo koro wa ensure ni gima nwawinjo cha kata dongruok kata riwruok mane waneno kisicha wakel kanye wakel dalaka. Omiyo Governor Ngire Peter Nyang'o to kod team mar ODM ka kotene gi Professor Yecho Lweny nochako gimiluongo ni azimio la umoja e sub counties kata constituencies. Okay, omiyo e Kisumu County ka wasewuotho e sub counties adiwa abiriyo manitie. Wasedhi Nyakach, kana wa Nyakach nwadhi Seme, kwa wuok Seme wadhi Moroni, kwa wuok Moroni wabiro Kisumu East, kwa wuok Kisumu East wadhi Kisumu West. As a team wadhi Nyando. Yes. Ne waromogi adwa mnyisira nyisi mar Kisumu Central kaka ne chalo nikech wawacho kanyakla mar ang'o mar oganda. Of course gini ne bedo spearheaded by the party and the county nikech ing'eyo ni governor e jakom mar county coordinating committee mar chama ma is an ODM government. Okay, koro nyaka nobedi gang'o give the government in terms of the governor leading the team and then the party chairman bende to kama wadhi sub county to wakao jotelo kanyo moyier. Okay, koro Kisumu Central for example ne waluongo mjumbe nobiro. Okay, ne waluongo MCS te notimo ang'o nobiro. Ne waluongo the party structure te notimo ang'o nobiro. Ne waluongo the youth leadership notimo ang'o nobiro. Jatend mine nobiro. Jotelo mag mine, jotelo mag joma odak gi disabilities notimo ang'o nobiro. To Kisumu Central ka ok wadak kendwa ing'eyo wan onagi to wan gi ji mang'eny modak e kindwa manie iye ka. Ne waluongo jotelo mag wainde nobiro, they were represented. Jokisi odak e Kisumu ka notimo ang'o nobiro. Ne wakelo ji ma nyiso the face mar ang'o mar Kisumu ang'o Central. To mano gima watimo kwa dhi kamoro amora. To the main agenda mag the azimio meetings e county ma Kisumu ng'eni nitie Miriam Mbendo sewuoke ni ne imanyo kura ne jomoko. Wan wang'eyo ni ne wadhi gi agenda mar jakom mar riwo oganda. To riwo oganda chakore ang'o chakore dala. Mar ariyo ne wang'iso jo wach mar kawo kipande to gi wach mar kawo ang'o wach mar kawo kura. Okay, mano gima watimo in those azimio la umoja meetings. To mar county, yes. Okay, makoro ji biro from all the sub counties mondo romka warito mana date. Okay, mondo Ngire omiwa date nikech oparo bende mar bedo gi welo mamoko mawuok e ang'o e counties mamoko. And by the way, ero mwago duto samoro wakelo ga kara welo mawuok ne mamoko. We had people wanobiro kama wuok Meru. Okay, especially mar azimio mar central constituency kata central sub county. No wan gi ji manowuok in many other places. Okay, manobira mondo be one kaka watimo wachwano to kendo mondo be jowong'e ni riwruok mwa kwayo kani e riwruok ma bende jakom kwayo e piny mangima. Yeah. Bona DJ kapo nono ni ng'ato dok chien to ng'iyo jotelo ge komano biro ma central karo biro ni mar county wachin podi go. Yeah. Benundungo umande ne walungo woman rep. Yes. Yeah, to ne ok obiro joge nobiro.
noluongo senator. Yes. Yeah. Nokobiro. But some aspirants mag senator nobiro. To adwa wana wachi ni kamoro mano wadhi ka wadhi nyaka to wa make sure ni ngata mobedo elected nyaka ichi mango iluongo. Kwa the central seme same thing. Kamoro mano wadhi noluongo. Ting'eyo ni jaduong' nikech nitie gombo, okay, nitie kombe moko makoro ji ochako larore, okay? Ing'eyo ni ka county ma Kisumu senator medo bedo governor. Okay, koro samoro mboro ni mondo gimoluonge gi governor masani nitie samoro oko ohero mondo mi odonje ahinya mano be inyalo timo inyalo understand samoro bende gimiluongo ni political persuasion. Yes. Okay, samoro dhi sub county moro ma samoro mjumbe mane kanyo no in terms of his political persuasion gikumono nego bende piny ideology mare koro chando jotelo to ang'e ni ma ok ka kende kamoro mo ibiro nitie jotelo moluongo to kotimo ang'o to kobiro but maduong' ahinya madwaro jotelo ong'e ni riwruok ber. Iwacho ni jakom tiyo matek malo kata oriw Kenya to dalaka, okay, ang'o madwa tim anyalo wacho ni nikech koro asedhi kuonde ga neno ni nitie pogruok mapod watimo ang'o mapod waneno omiyo mapod mawaneno Ebambe mama Aida nyo wacho, nyi wacho Her Excellence mama Aida Odinga, nyo we malicha hinya, no ganda luo, ni kaber, to endalo ni ma wadhi yiero marigalo fariyo gi prario gariyo, mwagena hinya, ni wuodo mwageno dhiti mango wadhi ka hotelo, ber ka oganda luo, otimangowa, oriwore. Yeah. Kailo so ganda luo be rigmana chiel. The bank squarely stop kodi to kod government bete nanyo nikech ene CEO mar county nyaluongi ni ine deputy CEO mar county ma Kisumu. Ntiere statements adek ka irima and I quote Senator Fred Outa kaintiere legal moro gwenge kumage kano mani ko chief no wacho ne jok mane waketo e telo gin jok mosekwalo Kisumu gin jok makoro nyaka wapodhi. Senator Fred Outa kaintiere gwenge kumage Muhoroni no wacho ni sani ritam mokanya tiyo godo wadhi pudho manyaka mondo mwadok no chiwo reference gi yien moro madongo. Kendo another term mokanya luonge program ni eri bende mano wachi mokelo dongruok chine Kisumu County nyaka wagol mwalaw mwateri nyaka seme. Gin terms gi kuma geto manyalo bedo ni nyalo pogo paro mar oganda kamonono kalure ng'at ne romo winjogi and ng'ato bende pogore kod gi paro bende nyalo. The backstop kod wana deputy governor be uneno ni usetimo duto te manyalore mar mondo mi ukel achiel mar oganda bin ni ine makoro ine ka senator utange ka awacho ni mokwongo awach kama ni oganda luo nyaka koro nen matuta ahinya aneno ka gode mukore kochomo nam gima ne ok wapanne nyalo timore. Okay, oganda luo goganda mar Kikuyu, okay, e thuolo mokwongo ang'eyo ni thuolo moko nitie thuolo magisetie kanyakla higa mar 2002 kendo ni the transformation mano wan godo ang'owa e Kenya ka. Koro sani waseneno bende ranyisi manyiso ni nitie thuolo malach ahinya ni Mount Kenya to kod the Lake region dhi tiyo ang'owa kanyakla ka wariwo godo ang'owa piny mangima. To gimodhiera Haron ni e sechegi ema koro nitie apaka malich ahinya e nam ka kata in the Lake region. Ipenja penjo ma osechando pacha kendo ang'eyo nasewacho kuonde mang'eny masetimo ang'owa masedhiye. Kichung' kilaro kom gi nyawadu, okay, to ber ki uso gimiluongo nang'owa manifesto. Okay, ing'eyo na yan ok nyal rit godo piny. Okay, ing'eyo ni boka kata kede kata lweny, okay, bende ok nyal timo ang'owa ok nyal rit godo piny. Omiyo kata mana kawuono ni adwana atigi thuolo miye matin mondo akwa oganda joluo mochung' madwaro kom mora mora e county, e constituency kata e ward ni wawere gi weche mag lweny, waus gimiluongo nang'owa sera gi Kiswahili. Yeah. Now very specific terms most good kod jotelo mamoko kind telo ni to kod kind telo mar senator mar Kisumu County be uoyo be usebedo piny mwacho ni oyo sama tuonde gore tulugwe mahinyore. Chieng okay, ipenje kwa wasebedo piny. Adona duki kama governor osilongo bura mang'eny nitie mwasebedo piny mwasewuoye
nitie moseluongi ma jomoko mayenyo go pokoti mangoa poko bire. Okay, omiyo samoro mondo mingire odhi omangi kuonde mag intie nyalo bedo angoa, nyalo bedo matek, but wasiluongogi mana diera mani kende, and it is on record. Okay, ing'eyo ni duol nitie gimiluongo ni duol mar Luo Nyanza members of parliament, okay, both at the Senate and at the National Assembly. To one kod hawi nikech Kisumu County ka ema wane gi jakom mar duol, the Honorable James Nyikal, man member of parliament mangoa Maseme. To other than the text mwaoro kata barupe mwaoro ne members of parliament ka wan kod kongamano kata ka waromo, wamiyoga bende the chairman maduol the responsibility of bringing them. Tembo luongo wiga nitie joma biro, nitie joma kata mangoa, nitie joma ok bi. Okay, to moloyo wuoyi miwacho no ok ohero ga biro ahinya ngoa buche mwasetimale mwaseluongo. Koro mano mokwongo mwasetimo, but adwa no awach ni kama ni for lack of a better word gidholuo ni we take great exception gik matimore kaka yan ginego. By the way, governor pok nijo ko yanyo ng'ato, deputy mare ma en pok nijo ko yanyo ng'ato. Kwa dhiri jo piny ni yo mane gilowo ka gibiro na imidi bide ne lowo ni kara koro yo no rach ne ing'eyo ni awach ni kama ang'eyo ni ine liel kama ne wantie chieng' no. Kendo ing'eyo gi charge the crowd ka giwacho weche mag miriambo ka ginego. To koro nowacho ni nitie yo moro kanyo mane waluwo kwa bire telo mane according to him samoro timo ok ber. Ting'eyo ni en a member of our team. Okay, and ne watiyo ng'owa kanyakla to na temo remind ni kaponi owacho ing'eyo ni kudhi sero nyiri ni jaluo. Okay, kata kudhi dwar to ng'ato sudo lemo mare. Okay, chiet achiel tiyudo lemo mare, ng'ato yudo lemo mare, ng'ato yudo lemo mare. Ok nyal complain kendo ni iwinjo kuma wuoye. Okay, omiyo gimotemo wacho no gi dholuo ok en gima nyalo make sense. Chiet achiel kata kamano ng'ato sudo mare to kuma nyalo dhi onge gima wuora ahinya ni nyako manu chako wuoth ka nyako ni ber ahinya. Ere kaka obedo marach seche mosechopo ot ang'atimore e kind jotelo ma Kisumu County. Bwana DJ nyako tiek telo mar ariyo ni ere in less than 2 minutes. Ere ber mar bedo kod majority e komnero mar MCAs mawa kom mag Senate, governors, MPs e gwenge ma Kaluo ponono ni telo mar moluor Raila Amolo Odinga debate kendo dhi bedo kaka ker mar abich e piny Kenya kaidi. Bende gima chuno mondo piny obed gi majority? Ok piny luo kende. Kakore wacho majority ma bedo county assembly, ma bedo e Senate, ma bedo e parliament, ma bedo e council of governors. To wadwaro a clear majority e piny mar Kenya. Gimomiyo chalo kama ing'eni ka in president mar piny kaka wageno ni jakom dhi bedo president to mondo oti maber nyaka bed gi an easy way monyalo kalo godo policies mage both at the county assembly, in parliament, at the senate, to kata mana council of governors. Okay, nikech ing'eyo ni gik modhi timo go duto nyaka oti gi the structures matimo makwanogo e piny onagi ka. Wang'eyo ni party maro mwageno ahinya, nitie parties mamoko but party ma wan wang'eyo en mar ang'owa ODM, to mano be ma jakom ang'owa ni godo, to wang'eyo ni wadhi form an alliance. Okay, but iwacho in iwuon ni charity begins at home. Our home as ODM is not just Luo Nyanza, but wang'eyo ni ka is the bedrock mar ang'owa mar party no. Adona wach ne jodala mawinja mar serious about the presidency mar jakom ni kaber to sani ema watere jo ODM nikech mane party ma jakom mang'eny moloyo ka osima ndalo mokalo. Ber mare nikech gima wacho ni no ni kodhi kucho ting'eyo ni programs mage modhi keto piny ka party ma dhi support nikech wadhi bedo gi miluongo ni opposition. Kwachopo ang'owa, kwachopo parliament we have a ruling party or a ruling coalition. That coalition nyaka bed gi requisite numbers mikalo godo bills. Okay, a assembly ing'eyo ni I'll give you an example. Budget. In less than 1 minute. Budget. Budget wikale assembly. Koro kapo ni ng'ato nigi ji mang'eny moloyi to kata mana gibiro timo ok nyal kalo nikech budget ang'o. Dana moro mane kor gweng' samoro kwinj budget ahinya. Dana moro mane kor gweng' nong'iyo ni Raila Amolo Odinga omako muma mowacho ni ai Raila Amolo Odinga ker mar abich. To penjore ponono ni Raila Amolo Odinga obedo ker mar abich to onge koda gi ji e bunge. Bende thiche ok nyalo bedo mayot? Mayot kabisa. Moloyo to Senate. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach. Nyinga en Haron Otieno.
tielo mogik mar chenro mari mar kuku mar wach en twak mamit makapono ni sane nyalo yie to nachoko dogo kwayo samora achiel kendo mar mondo mi wago mbaka live. Nyinga en Haron Otieno, Deputy Governor ma Kisumu County. Daktari Matthew Willy. Daktari, yena mondo mokwonga mi upoch gi pak in terms of weche gi mag contractors ne uchulo as to bende nande nadhi kanero mar covid ma Kisumu County Russia kachande bene utemo. Arachi nene kanga wacho kamairi aron no chuli gi county aron sanyiri pako county ma Kisumu. Ewe arani kwany kama ni wecha in just less than 30 seconds. Ni samoro techo mulure muludinga nyalo bedo mayot kapono ne kwan onge mondo mwadonji kode weche ma county jadong. Mane dire mane kende ing'eyo ni lweny mwadhiye en diriyo. Mokwongo en ni wadhi yombo kura mwadhi go higa mar 2022 to joma wapiem godo ni thuolo matero e court, okay? Bang to mano timore mang'eny waseneno in the last 2 elections, okay? Okorumga kosegine jidhiga so there's a possibility you know the court. So maduong' ahinya en ni kapo nono ni joma wapiem godo oyudo senators mang'eny maloyo coalition marwa to kwa dhi kacha ben gi thuolo mar tiyo kod that house mondo githich godo ang'o jakomoko emomiyo majority mwamanyono, okay, agomba ahinya ni onego bedi ka ilose thicho ji oko. Iparo ni onego thich telo mar Kisumu County oko ni usetiyo marach ne jopiny ku usetiyo maber monego chak dogo medu tamoro scorecard maru Kisumu County. Scorecard wa mara Kisumu County hapa ni ber. Samoro ing'eni bende king'iyo assessment, kitimo self assessment, samoro nyalo wach ni you are biased. Todo ni mondo mi ing'eni nitie research mosetim mang'eny. The last one manyo team nyo yud ni ngire king'iyo governors ma nie tam gi mokwongo ten number 1. Mano kan mawacho. Mano research mosetim, you know, in the past. Bende king'iyo kata mana governors masani tiyo, masani gi machon en number diwa en number 5. Koro mano again ok an but kan ng'iyo gi dalaka apa ne ngire osetiyo maber be momiyo kamoro amora mwadhiye ji wacho ni gidhi miye another term nikech the last 4 years mosetiyo wasena big transformation a county ma Kisumu. Koro wageno ni in another 6 years nikech pan gi thuolo between now gi the next election kendo gi thuolo komiye mandate mo machielo kendo mang'eny be dhi miye mondo mi otieki oket Kisumu at another level. Utima ngo bwana Deputy Governor to nikech ng'enyo ganda wacho ni tich tire mana e dear town kar kaeri nitiere projects moko mwacho no chak to okotim benena dieri ni utiyo mana e chuny town ka. Okay, nadiera asekwano gik ma governor setimo in each and every sub county. Hapa ni kamora mara manadhiye especially during the Azimio la Umoja meetings. We also took time mondo mwang'is jowa gik mose biro as a result of this administration. And ang'eyo ni samoro bende thuolo ok nyabedo moromo mondo mi wakwan gigo te anyalo kwana few oko mar county. Governor no wacho ni odwa ni in each and every sub county obed gi a functional theatre, okay? Sani wan gi theatre Kombewa ne onge kana wadonjo, wan gi theatre Muroni ne onge kana wadonjo, wan gi theatre Inahero ne onge kana wadonjo, okay? One get theater Kisumu Central then it of course. Koro kama podo don kende. Matiyo. Launch Matiyo. Matiyo. You can't launch a theater mokti. Because and araka okutito mana ng'ato monge mtoka mariembe but ingene jo mano lam. Okay, and we have an ongoing theater in the construction and equipping in Gita in Kisumu East. One which is ongoing mabende wangeno ni wa they launch before the next election. But from theater okay munya loba chino team Manachiel, okay? One gichiri mosa gar mang'eny, okay, in the sub counties mosa kata yawo bende, okay? One called you know, in Nyakach for example we have a water project worth 68 million shillings, okay, which is ongoing, and many other, you know, water projects mabende osetim ing'eyo ni gik mosetim sub county go emomiyo jok mwacho na chulo ka iwacho ni wachulo contractors ing'eyo mondo mechul contractor mangiso ni ya nitie project mosetim moserumo momiye certificate ting'eyo ni most of the contractors manyo nitie kata gino ogitiyo in the city, okay? Omiyo Aaron awash ni bende Aaron ni Governor Professor Peter Nyanyo is the only governor mang'eyo
especially in the Onagi nation, ma every single year, chiwo report, and that one kawuono nyaka mi those reports. Can I get those reports? Wachiwo report higa mokwongo, wachiwo report higa mar ariyo, wachiwo report higa mar adek, gima watimo not just in the city, in the sub-county. This financial year, okay, what's your report on 1st of December, okay? Mabende ero nakawo thuolo ni mondo mi ang'is jodala wani gibi ang'eri ngide luongo gi to kata kamano bende wadhi bedo gi a platform, a social media platform mwadhi nyise ang'o gik mwasebedo kwatimo ang'o kwatimo ma en report, okay, there is work to be done. Let's do it. This is the third annual state Zerubbabel Zoom na third annual state of the county report, and for you to get from me the other two, every single year is the only one. Now king'iyo bugni tibiro ng'iyo gik motimore kamoro amora. Okay, now this is not the city of Kisumu, and it's all here, okay, complete with pictures. Again ni okimiya maeri nikech samoro asebedo ka wacho ni gimotimo. Yeah, and ing'eyo ni gima diera ni wasebedo kwa invite gan jo fuambo, to koro samoro jo fuambo bende nigi responsibility mar nyiso jalo ng'o adiera, okay? Samoro mondo wabed gi thuolo moromo in a program like this, mondo wang'is jodala gik mosetimore nyalo bedo matek, okay? Emomiyo waluongo ga ji once every year. Maeri en report ka itoko ndikini there is work to be done. Let's do it. Tich-tich, third annual state of the county report, November 2020. Mano higa nero mano kalo chien chande. En third, manisone wan gi mokwongo, wan gi mar ariyo, koro mar ang'wen modhi chiwo ni. Yeah, because we are only in office 4 years now. Yeah. Ero kamano bende kum dhialo Lolwe Tv mar Lolwe mar mondo miwa report ni agwero kamana hinya e low chenro ni ridote. Bwana Deputy Governor, nitiere projects moko mane uchako notimo e Kisumu County kar kairi. Anderson sani ng'wede mana lot jaduong'. Kidhi gwenge komaga kumano muki yorero piny kwa chande tiere kanyero makoro sani mana yugi gima timore onge no wacho ni kibuye udhe garo kapok ochopo dwe mar auchiel no kalo uchako dogo chiwo another deadline kendo uchako dogo kalo the third one ma dwe mar 11 kawuono wan tarik mathoth mbele pok otimore. Ang'o matimore? Nuwuondo japiny koso? Nanko wuondo japiny. Adona wacho ni slum upgrading project. Okay, kata urban renewal. What Juma Anderson and Makasembo. Ing'eyo ni county tiyo gi investors. Koro one ready on our side. We provide the land and everything else manage require mondo milegeti mangoa the projects. But ing'eyo ni the investors can have challenges, okay? Pogi chako and oparo ni samoro gi challenges gi financing and gik machalo kamago because now can count resources maniti mogodo gedo, okay? Omiyo podo gi mose marach. Sometimes inyalo yao gi ayanga to kaluwo gi challenges ma samoro the investor nyalo bedo godo nyalo delay the project, but pod gi wacho gin gi wegi ni they'll get in and what and redo those houses. Ing'eyo ni ok nyalo kana gin cha bende nikech koro ing'eni kamoro se ogutego seti again you expose jito to danger. Omiyo hapa no better a bit patient, okay, especially gi weche mag urban renewal go, okay? I think we are still on course kendo wageno ni joma nonego beni timo tich machalo kamano biro timo kamano. Yena mna penji gimoro bwana DJ ka ng'at ma samoro a layman kairi ikalo Kisumu tineno TLC ka odno no muke podana na kanyo gimo setimi onge thuro malach mokalo chien. Ng'at moro nyalo paro ni debe ni odno pod tiyo ochulo suru e county ma Kisumu in kampuni tiere to kumuke kawuono to kiny kadoruya ochak timo gedo kanyero. Ng'ato nyalo koni samoro Anderson kalo no budha henja ogene pod obet kacha chande ichoko suru kaponi joma go hala kanyero to kumuke kawuono to bang' dwe achiel neno ka tich chako dhi mbele. Dayo mano golo kacha chande ng'ama ne chulo suru nero kokalo kuond ka koneno ang'o minyalo nyise king'iyo kamera ni ter ang'o motimore? Ing'eyo ni penja wach ma TLC tadwa ni mondo mi ang'is jo dala ma Kisumu ni nitie joma no wuok plode mag ang'o mag reru to gi plode mag ang'o the port. Ing'eni reru gi port ne ang'o nen kanyakla. TLC nen mar port county onge gimoro amora to do with the TLC. Koro jo port no chielo lopgi kargi to ing'eyo ni port sani tiyo, okay?
pot tiyo nosebedo refurbish mose yawo wan gi railway and marine training school nyango ni kuro wan gi kar moseger bende ma orita tama no bio yawo gi His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta mondo railway ko chak tingo mwandu ka wuogo Mombasa kama kake Kisumu to kanyo bende nitie joma sano koro timo ohala nitie joma bende Sunday kanyo so nitie gik ma ongoing kanyo nitie joma timo ohala e ute mangreru manogol emomiyo noger gimiluongo ni Uhuru Business Park monego be tarik 12 wang'ie to gibiro resettle kanyo nade okay omiyo anokane gima osekethore nikech nwawacho ni kaber to waduok Kisumu kuma ne nitie choncha mondo wabed gi miluongo ni maritime transport and trade obed gi mwandu mawuok e port ma Mombasa mabiro e port maka to wuok e port maka kadhi e port mamoko ka Port Bell Jinja mondo mwandu dhi nyaka DRC kamano mondo jowoti mango oyud konyruok spaces mag Kibuye chiro mar Kibuye na wacho ni kana chene wan kodi but wano kawuono ni one on cost to the gima timore ni ing'eyo ni challenges nitie sani okay mokwongo wan gi gimiluongo ni new normal man covid okay to ndalogo te mosebedo kotiyo ne ok onyal bedo gi ji mang'eny e site maloyo ma ne obedo recommended gi piny owacho koro notiyo gi ji matin to sani nyaka nyo yawo piny nyo wang'isi ni koro med ang'o the capacity mondo mi the shades manegero ka choche manegero pavements manetimo gik makamano nikech ing'eni en in two phases mano en na phase 1 otiek that phase 1 mondo mwakao jo masano koro timo ohala stadium mabende gilore ne corona market odok kacha mondo ger phase 2 okay to machielo manche na wacho en ni ing'eyo ni Kibuye igero gi resources mawuok e county to mawuok kuom partners okay to kaka ing'eyo piny mar Kenya samoro bende pesa ok bi kake dware okay mano is a problem not just in the county of Kisumu kuonde mamoko bende so mago nyalo bedo se cause the delay but we are pushing the contractor ni kaber to tim matek mondo mi otieke watemo duro temo mondo mi wanene japiny odonje chiro ne ero mar Kibuye gi wacho ni Haron en adiri ni ng'ikruok osebedo kata kamano wachana mondo mi watim mano ok pacha mano paro bigolo kod deputy governor Kisumu County Daktari Matthew Wili mano bende machopa giko mar chenro ni to kapok atieko janeno mar Lolwe TV bana deputy governor lwenje nitiere manochuno nyaka min piny mama Aido Dinga mondo mine losi ipani yowuot luo kod nyiluo okunyal bedo mondo kel kwe chuno nyaka mama ema wuok kata mana wuon piny kinyo kamera nitiere ing'eyo ni nyithindo nyalo gagwadore e ot samoro kaluwore gi gimiluongo ni interest gi dho ngere omiyo onge rach kuom ng'ama miyo kaka mama Aida Odinga mabende wadonjo ni min piny siemo wang'wa okay kata jakom siemo wang'wa to ago mana kwa jotelo wetena moloyo to manie piny onagi ni kawayie to moloyo ndalo moro amora wanyakwe okay mondo kami ogada mamoko ma jakom wuoyogo mondo mi watelo mosebedo kwa manyo kuom ndalo mang'eny ong'iwa gang'owa gi wang' maber na wacho ni kaber to nitie gimiluongo ni handshake mano jakom otimo gi wuon piny President Uhuru Muigai Kenyatta wadonwa ne gimiluongo ni the evolution of that handshake down to the counties kana nitie joma ok winjre e county moro amora en saa mosruok to maduong' ahinya en ni wamany jowa modak machiegni kodwa kaka oganda Luo ka idak but oganda Waluya kuom ranyisi waneni wawuoyo kodgi wawacho kodgi wach mar riwruok kidak machiegni jo Kisii wach kodgi wach mar riwruok gima jakom timo malocha adwa ni kaber to watime mwalo piny kaka watieko ina score mar 0 to 10 telo mar county ma Kisumu uchopo kar kanye Kanye ng'iyo the latest opinion poll nyo omiwa 76% okay. An nyawacho ni 70 self assessment yes. To koro pan nyako bedo 76 nikech mo tim gi jawo konya bedo more accurate than matin an kana ng'iyo mara na wacho ni atamalo 70 kata kamano kana ng'iyo koda gi wang' maoko nogole atamalo 70 koda auchiel wachiu ero kamano poch gi pa kundige koma beyo to kundige koma richo bende nyako wacha dieri ka wa challenge the leadership makawuono ni mar mondo migi team maber ne japiny kun mang'ikruok nitiere to nikech an Haron awacho pile kendo ni mano e kit fwambo matimo kawuono ni kendo singo ni mar timo nyaka chieng achope giko mar chenro mari mar kuku mar wach kawacho kama iri
Adhiambo nyawat ne nitiere koda kagi nyithindo gi komano siko ne ooro sa saya mano wuok kane odhi kamoro. Nyithinde gi nohera ahinya. Chieng' moro achiel nokawo nyoyo e agulu kano tedo nyoyo ne agulu. Sama no tedo nyoyo e agulu chande no moko mach ne giketo nyoyo duro te kamoro achiel ka nyithindo bet piny ka girie tiendgi. Kata kamano no siko nooro nyithindo gi eki mondo mine dhi ngine chiemo chande kane chieg. Nyathi manoro mokwongo kano dhi no nyise ni dani agulu chande kore aneno kagolo pi mang'ich. Agulu nyoyo chiek maber ahinya. Nyathi manoro mar ariyo no nyise ni dani agulu chande anayele tanno kaliet moro go lweta agulu chande chal ne nyoyo wang'. Nyathi mar adek to kane ringo kadhi chopo chande no nyono yien magulu no leng'ore. Kano dok chien dayo no wacho ni koro ndo chopo sa ma ana wuon ema nyaka mondo mi adhi to nikech nyithindo gieki nyisa gik mopogore opogore. Dani dene chikite e gimoro achiel kende ni nyoyo deno wanga dieri. Samoro agulu mano leng'ore chande deno kethore. Samoro bende mach mano wachi ni pi matin mane wuok chande no wachi ni nyoyo ne chiek gik moko deno kethore. The back nyaka stop kum ng'ato. Nyaka no chung kum dani machak wuoth kende madhiyo. En challenge mamiyo Kisumu County mangima telo margi governor kache kod deputy mare ni the back stop kodu. Dongu nyalo wuok oko mondo mi ukel jotelo kamoro achiel kendo kik mondo mi wuor ng'ato nikech report nyalo biro mopogore opogore mondo mi wane ni piny Luo obedo kamoro achiel to nikech e sigana mar piny wang'ne piny Luo sero nyako to gin kod wadgi nyako kaachiel kod wuon nyako. Inyalo nyisgi na Adhiambo no nindo kama to ging'eyo kuma gidhi sere pogore gi chien mane nyalo dhi ne dhi sero nyake ong'ora tikia kuma no ninde magik moko kethore. Nyinga en Haron Otieno. Diji. Erokamano nera. Erokamano.